Cleophas, osiepe ma Kisumo loso maber kabisa. Kendo loso ma kaka giwacho no en ni mondo wabeduru e achiel, kanyakla mar joka achiel miluongo ni joka Nyanam, nyikwa Ramogi Ajwang'. Problem manitie kata obedo ni alum Linus luonge ni destabilization, an anene ka gima en politicization. Emomiyo kata county commissioner miwacho kendo ilero maler no, onyalo bedo gi luoro ni to donge Kaluma cha eno support sirikal. Koro kata ka ngago simu, kata ka nga report to onge action mag no kawo. To kochopo kama koro mar jogo ma ok support sirikal, to waneno ka nitiere aversion, teko mang'eny mitiyogo. Goons kaka misewacho, jonjore donje kanisa ma giketh gik moko, gidonje gik ma kuonde ma ji odake, create a lot of unnecessary confrontation, gidino nyaka ndara. Magi gik ma e system matiyo malong'o Cleophas okoripo bed ni nenore kendo timore. To ana jawacho ga pile pile kendo kabiro ka kata kuonde moko ma warome oko kacha. Ajakwayo ga ni mondo jogo miluongo ni Luo Council of Elders, kata obedo ni ginyalo bedo gi their own differences. Ndalo moko awinjo ni nitie moro ma is piwa, moro ken piwa, gigo te. Ka ginyalo bet gi josiasa wa, gima ne jakom Raila Amolo Odinga jowi ne jatimoga. Higa ka higa jakom luongo joluo te, moluong nyaka bishobe, oluong nyaka jogo ma Council of Elders, obed gi josiasa te, mochiw direction mar joluo. Ang'ono momiyo sani it is difficult mondo jaluo ma wiye ler kendo liw ma wasewacho cha obed gi one direction. Nikech politicization of the community, masani oketwa ni wan jo linda ground, moko bende gin jo linda mwananchi. Koro kiseywawa kama mipogowa, what do you gain? Gimidhi gain e koro miluongo ni politicization of instruments of governance. Makata kidhi ka police, tiluor ni in action mang no ka onge. Cleophas, mano emomiyo josiasa wa are taking advantage. Kendo an nya winjo ka chunya nyo lit kabisa nyoro, nikech gik manyo timre Homa Bay, particularly Homa Bay, to gin gik manyikete wang bui, wang jowi. Kendo nitie TV manyo dedicate the entire rally. Ka gimenyo gidhi sindo, gimenyo no gidonjo, sama nye gine buru mar sindo nyaka Homa Bay gimenyo. To Babu Owino wacho ne joluo, kendo wacho ne gidholuo, ni jowa kik uluor. Jomoko ka gin jowa to gin gitin. Ma kama na nyithindo madhi 30, wane ma wang'eny. Ma jaluo loso gi jaluo wadgi. Wadhi uradhi kik waluor. Idongero gibe gikre, wabe waikre. Magi are terminologies, Cleophas, ma it is so sad. Ma kaka jo Kisumo wacho, koripo bed ni josiasa gipit joluo against joluo. To ka chop kama koro mwandu mag ji iketho, kendo we are losing life. To kaka wasesome katiba, ng'eni koso bedo e kweno ketho kwe mar ng'ato. Ka institutions of governance ok nyal kao tingni, to dhi chopo kama koro jo Kenya giwegi dhi chako donjre Cleophas. Mineno ka daktari wacho ni ne ichungo mtokni, kendo imanyo kiting'o panga, kata iting'o gimoro amora miting'o. Manyiso ni koro ng'ato ka ng'ato bedo ni mondo oritre ki en owuon. To ok wanyal chopo kama Kenya, ma is a global example, nikech Kenya kae ok wanyal pimo gi piny moro amora gimiluongo ni the whole world. Wan gi our unique aspects mabeyo kabisa, kendo pinje moko kopogi kendo gigombo ndin mar mondo gibede. Emomiyo Mheshimiwa William Ruto nyocho tuchnwa ka gi Vision 2060 ni wabe wadwa ni mondo wabede kaka Singapore nobet. To Cleophas, ok wanyal chopo Singapore kata Vision 2060 cha ka these aspects of intolerance timore. Isomo nwa statement mar NCIC. NCIC ok nyal bedo institution makoro oseyo ji kendo no hombo ji. Japiny nyaka bed ng'at manigi tudruok malong'o gi institutions of governance, maka en weche mag police. To police nyalo mako ng'ato matere ma the entire process milongo ni prosecutorial process Cleophas otimore. Emomiyo gigi timre Kisumo, gidhi magi timre Olkalau, gidhi magi timre Busia, nikech koro onge action malong'o
ma japiny kawo. In fact joma biro piny to koro manotimre cha notime ang'o. Koro marwa mo mak jini idhi tim gi nade. Chieng' moro CS onyiso ni jok moko noringo kalo nyaka boda modhi Uganda. Kenya ka wan gi instruments motegno kabisa Cleophas ma ka sirikal nyalo yie ni gidwa tieko weche mag tulo mag gunism gi. An akwedo ji pile pile kendo akwero gi ni wach PS marwa ok nyal luonge wach mar gunism. Nikech mano e wang' jaluo manitiere sirikal. Koro ka wasemiene, why are we talking about it? Ka wan gi opportunity mar dhi romo gi PS either Homa Bay kata Kisumo kata ofise Harambe kae. Ang'ono momiyo kwanyal kawo thuolo as Luo leaders. Ng'ano ere ng'atno madhi convinwa. Ng'ano madhi luongo wa achiel mawach ni ma e direction ma jaluo oripo bed ni kawo. Ma yanyruok kendo kwedruok ma waneno kaka timre ni. Mano is which quote. Kendo en gima mayo wadhi opportunity mar professionalism and intelligence ma wasepuoyo godo joluo. Erokamano ahinya. Kapok abiro Dr. Abdul